Mabende piny owacho pod dhi nyime kod timo nonro mar yango gima ne dikel mach manyo wang'o skul primar ma Endarasha Hillside Academy mabende yudore kaunti ma Nyeri. Piny owacho yango chako chenro mar baro ringre jopuonjre mane otho chieng' wuok tich juma manyien kotenegi kod jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor mano mar yango nonro mag jopuonjre mano wang' marach. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, chal mar jopuonjre 48 mane ok ong'e ndachgi bende pod ok ong'ere nyaka sani. E odiechieng' mar ariyo bang' masira mar mach ng'ado ngima jopuonjre 18 e skul primar ma Hillside Academy Endarasha, okwach kich pod dhi nyime kod tudo ranyisi madhi konyogi yudo gima ne dikel muoch mar mach makamano. Kaluwore gi jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura, migawo mar arita ne ogolo chik mar tero migepe duto mochung'ne timo nonro e skulno mar tieko timo nonro e wi masira makamano. E komachielo, jatend jomin wach Patrick Ingonga bende ogolo chik ne tend obila mondo tim nonro mong'ith mar yango gima ne dikel masira makamano kendo chwalo ripot mar gine apise. Ingonga osingo ne jopiny ni apisi mare dhi kawo okang' mager ne ng'ata ma idhi yudo kod ketho. Kata kamano, ong'weng'o pod oliero e wi jopuonjre ma pod ok ong'e ndachgi nyaka sechegi. The spokesman has just said that 20 has been brought. Can we see them? At least to be a reprieve to 20 parents. I might be among them. I don't know. That's why we are here. We are hanging on hope. Eko machielo, ogai mar obila e kaunti ma Nyeri Pius Murugu olando ni jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor dhi telo ne chenro mar timo bero ne ringre jopuonjre mane olalo ngimagi chieng' wuok tich juma manyien. Chenro makamano dhi timore od thieth ma Rumoru Level 4 Hospital. Monday we shall be having all the parents wale ambao wameathirika so that they can be together in the process of the analysis of whatever is there. E korka kore, jatend migawo mar somo Julius Ogamba ochiwo siem mager ne ng'ata ma ibiro yudo ni ne onindo e tije kendo kelo masira makamano. We look at those rules and regulations which are policies and find out whether it is time for us to move them a step further and make them laws so that there are penalties that will attach to any person who violates them, because we cannot go on like this as a country. Chris Owino, Ramogi TV. Riwruoge mok mag piny owacho koro chako tiyo kod nyiso sinema kaka yo mar chiwo puonj ne jopiny e wi